Sasa ametimo gimoro amora mibadhi, gik mag jonjore, gik magalagala e parliament. Komiti no bedo piny makaw ni atua mowinjore kodi. Mana miyo kanyocha kane okel wach mar nyako moro senator mo miluongo ni Senator Oruoba. Kano okelo wach mar chochi ma otimore e Senate to ne en miriambo moro ma moko chomo kare. Nokete powers and privileges modil kode. Koro wan kaloro kaka wan kaka jaod bura. Ka in gi wach moro moro evidence ma ng'ato osekawo iri pesa kata ng'ato kawo pesa kamo ma mibadhi. To kamidhiye mokwongo ne wan en miyo powers and privileges to wabo investigate with open mind mwayud ng'ano endo ma deal kode. Mane e gima ne owado ma Kajwang' ne temo wacho e komiti mare mar pak kawuono ni ber ka president ooro gigo eko ni ji ariyo gi kata ji adek gi tim jore moro mar kawo mwandu mag jopiny to gitemo kata nego bill moro kata konyo gavana moro nyinge gie to bo investigate to kopane okonya timo mano to gimane Karudi wacho chande tere EACC ka tere EACC ODPP inya keto as a criminal court to kawo file to chako investigation mana gitimo gigi eki. Garoli kura ang'o ma dhi timore sani nikech joma seyo wacho ni jood bura kun kayiem EACC bende wacho ni mibadhi nitie kanyo jatend piny